Riwruoge makedo kod tuo mar Ayaki pachoka koro dwaro mondo mi duol mapuodho yedhe pachoka Pharmacy and Poisons Board opuodho yath mar sidan ma ichuoyo bang' dweche 2 mo otesini long acting injectable cabotegravir mondo mi okony e duoko piny landruok mar kute mag Ayaki pachoka inyate kin rawere kaka jutho moni lero no duol mapuodho thieth e pachoka kare piny mangima WHO oseyango ni sindan ni tiyo maber gi 79% ma ohewa muonya mageng'o kute mag Ayaki kata PrEP. Gino kenge mapodi mediketi e kedo kod landruok mag kute mag Ayaki pachoka. E nonro mane ogol kod piny owacho higa ma okalo, rowere mane otelo e kwan mamalo mar ji mane oyudo kute mag Ayaki. Nyaka sani e geng'o kute mag Ayaki, Kenya tiyo kod yedhe ma imuonyo, PrEP, gino manonro yango ni yath manyien ma ichuoyo long acting injectable cabotegravir ohewo kod 79% kaluwore kod duol matayo thieth e piny mangima WHO. Kenya kaendi sani nyicha ne wabedo gi ji 22,140 manoyudo HIV e higa manokalo. To ng'enygi gin joma tindo. To tich maduong' mwatimo en ni wadwaro ni mondo mondo kik yud tuo mar Ayaki. To sani eri nitiere yath manyien mosebiro iluongo ni cabotegravir en sandan michuoyo ng'ato. To sani eri pok wakele e piny ka nikech Pharmacy and Poisons Board pok opuodho yadhno. Jotim nonro mag science bende koni oseteme pachoka kendo yange ni onyalo tiyo. Colleagues have done a lot of studies around Cabele. It is acceptable to people. They feel that it gives them no extra protection where they don't have to negotiate with a partner. They know they're protected. So it has been tested and found to work very well. It's already used in other countries, in the more developed countries. Nyaka sani rowere kod riwruoge makedo kod landruok mag kute mag Ayaki koni tich odong' ne duol mapuodho yedhe pachokae Pharmacy and Poisons Board mondo puodh yadhni magi koni biro kelo lokruok maduong' e kedo kod landruok mag kute mag Ayaki. We prefer CAB to PrEP nikech CAB en yath michuoyi kasi dogo mondo chuoyi bang' dweche 2. To oral PrEP imuonyo seche te. Tumepanga tutaweka hizo dawa katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Nairobi na kaunti ya Mombasa. Tuko na hospitali pale ambazo tumezitayarisha na wale wahudumu wako pale wako tayari kupatiana hiyo dawa wakati ambapo itaidhinishwa. Bende thieth mar tuoni jotim nonro koni gisetemo kendo yango ni yath ma ichuoyo ber kendo jotuo mathoth ohere kipimo gi amuonya kendo piny owacho winjo kete machiegni ne jotuo. One of the other areas that has also been of interest is what we call the long-acting injections. So we know there are drugs that can be given as an injection. So far we have injections that can be given every 2 months, which means someone may come to a clinic and they're given 2 injections every 2 months. They just come in every 2 months and they don't have to take any tablets for treatment of their HIV. We have been conducting a clinical trial in the country, in Nairobi and in Kisumu, looking at these injectables. And people love them because they don't have the burden of having to remember to take medicine every single day. There's also the benefit that nobody has to know that someone is taking medicine every day. So it's something that ideally we'd hope that a time comes that it is available to people. Piny owacho mar Kenya Kwanza ne ochano tieko chuth landruok mar Ayaki ne nyithindo kochopo higa mar 2027 kae kind jomadongo to gichano tieke chuth ka ochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV.